yien kuom ng'ane Ndindi Nyoro. Ting'e Ndindi Nyoro osebedo ka nyoro Rigathi Gachagua. Sani kaka wuoyo kodi, Museveni nyocha obiro, ok ineno Rigathi Gachagua. Tree planting, ok ineno Rigathi Gachagua. Nyocha president oromo gi jo kama Omulo odake ni malo ka Kiambu, Rigathi Gachagua ne onge. Nyocha ineno ka Museveni koro a itere Raila Odinga ma koro gise ni ing'e ni an ja AU dhi maber. Weche osetore. Penjo kapok Omulo wuoyo. Kawuono kok ineno gavana ma Nyeri kaka owuoyo, owacho ni ok obunyoro wuodgi. Omulo toddler gi ni nyaka ong'e ni koro weche osetore. Adwa penji penjo. Arus mane ber ni to ji chama maua gi weche mabecho otore jodalawa. Adwa penji penjo weke kapok Omulo wuoyo. Namba di mar katiba in in okil mawacho ni jalup jatend piny ochuno ni nyaka bed e rombe mag sirikal en namba di mar katiba ma kopo ni ok odhi to koro en gima iwacho ni gik moko bare. Ing'eyo gima timre? Yes. Katiba wacho niya, president en jatend japiny gi jopiny. Yes. To deputy president en kama president nitie, imiye instructions, imiye way forward.